account nyaki improve no pesa no ne en pesa ma okoripo bedgo en kode e yo mar mibadhi ama nitie gimoro ma is not clear kaka pesa no ochopo kuma pesa no ochope omiyo idwa chungo pesa no mondo kik tigo nyaka ng'e source mar pesa no e gik moko adek mawacho go onge gimoro amora ma sirikal osekelo bo wacho no yo mano yude pesa gi no ken yo makare tineno ka wakili Danstan Omari osiepna ma Wambugu odhi ma oyielo petition margi mar loro bank accounts mag Ezekiel ka giwacho onge gimoro amora moseket e nyim court mawacho ni pesa ni noyude e yor mibadhi. In fact en pesa mar school kod mar kanisa ma itimo go biashara mopogre opogre omiyo nitiere all explanation momiyo Pastor Ezekiel Odero nigo pesa ma en go manoneno ka mane waneno kigolo TV about the 15 bank accounts. Mar adek, lengo mar sirikal en ang'o mar keyo bank accounts go pesa ma ng'ato ngo e media en mondo gi change paro mar ji mondo ng'ata mang'iyo Pastor Ezekiel kata kapok otere court ng'ene ka ng'ama rach bedo go pesa e amount moneno ka Pastor Ezekiel ngo e account mopogre opogre go mago makosa bedo mana koyud na ntiere yo manoyudo go pesa ma oken yo makare choko sadaka e kanisa oken makosa ka accepting school fees kuom nyithindo masomo e skunde oken makosa timo gik mopogre opogre manyocho timo e yore ne mag yuto nok gin makosa omiyo attempt mar sirikal mar keto ne mondo onen ka ng'at mano ntiere biashara moro mano riwre mano kare mano miye mwandu oken gima di succeed to I'm sure ne judge ma Mombasa kadhi